Basi ni johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasaye maduong' mar Kerubi erokamano momiyo warado kendo okinyi masani. Ah, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Owara ahero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Okinyi ni Nyasaye ma jateko kela mondo awuo kodi in janeno mar Lolwe TV. O, adwa nasom kodi e kitabu mar Luka. Adwa nasom kodi e kitabu mar Luka abiriyo matindo 11. Luka abiriyo matindo 11. Mumb Nyasaye wacho niya, Bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain kaachiel gi jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho, ma gidhi iko. Ng'at mothono ne wuowi ma miderma, ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo ka jodalano mang'eny ojodhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono, nokeche mowachone niya, We ywak. Eka nosudo machiegni kode, nosudo machiegni momulo thigo mane oting'ie wuowi mothono, mi joma ne oting'e ochung'. Nowacho niya, Wuowi, awachoni ni a malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo, kendo Yesu nomiye min mare. Ji duto mane ni kanyo nodoko maluor ahinya, kendo ne gimiyo Nyasaye duong' ka giwacho ni, Janabi maduong' osewuok kuomwa, kendo ni Nyasaye osebiro mondo ores joge. Walam Nyasachwa. Wagoni ni erokamano Simba Jateko, Nyasaye mar polo kod piny, jal manochweyo gik mineno gi ma ok ne. Okinyi ni aseketo joneno e lweti, ianegi malo Nyasachwa kiyawo paro kod chuny Tam dwaro mar wasigu Nyasaye manyalo tamo ng'ato winjo. Imak loch te e anga ka anga, aserwaki shimba kayuda, mondo nyingi oduong' moshiko manyaka chieng'. Amalo Nyasaye ka malaika magi go kambi kuom wachni mawuok e lewa. Wach Nyasaye ka wach mondo okony jal mawinjo nyaka jal Nyasaye ma wasigu oketo piny sani imiye resruok kokalo kuom wach e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, kaka wacho iluonga Reverend Taibu Ouko. Asomo muma e kitabu mar Luka abiriyo matindo 11 nyaka 16. O mumb Nyasaye yie wuoyo weche moko manotimore e kinde muma Kendo abiro kawo kodi thuolo manok ahinya ka Nyasaye wang' ne el winjoni miwinji kaka Nyasaye ang' ne wuo. O, ondiki ni e kindeno Yesu ja Nazareth noyudo wuotho gi jopuonjrene to nopo kochopo e dala moro miluongo Nain. E Nain kanyo noyudo ka dhako ma chi liel ma chwore nyotho to ochako weyo gi wuoyi achiel ma joluo nogo ngero ni wuoyi siro. To wuoyi ma siro ma nyo wuon otho owego min be wasigu ochako mako mochamo. To sama Yesu odonjo e piny Nain to oyudo kiywago wuoyi ma, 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 ma miderma, wuoyi ma onge omin to onge nyamin mare. Iywage kanyo ka kuyo duong', ka ywak lich, ka lit omako dala, kama dhako nochom onge. To o Muma wacho ni sama ne Yesu opo kodonjo e piny Nain, to yudo dala miywage jal motho ma kijana ma miderma. To wang' Yesu wuoyo gi dhako ni we ywak. Sani kod okinyi wawuo gi jal moro mobedo piny. Samoro ibedo piny to wach miwuoye dwa chalo gi mari. Samoro ng'ati to ok otho. To wach matimi chalo gi wach mane otimo dhako ma chi Nain. Ka en kende piny ochame, kama ochom onge, kech wuoyi achiel mane en go ma miderma tok iko chwore, jochiende mag rangach bochako ng'waso ochomo go liel kar ik. Mane wach mane ogo mamano kata on sitima, kama ochom onge, otimo kuyo onge ng'ama dogore ire. Jo oche ma oe, ji ma nyise ni kaw kwe, jok ma nyise ni mama ling' aling'a, ok onyal ling' nikech en mong'eyo gima ne time, en mong'eyo gima ne donjone, en mong'eyo kiwango mar lit manowinjo. Kata kamano, Yesu odonjo ka kijana ma miderma ma wuoyi nie sanduku en e thigo, ochom kode kar iko, kaka otim onge, ogik tung' geno ne orumo, odong' kende ochung' ne amasi. Mano e sama be Yesu odonje. Yesu onyise ni dhako, we ywak, we ywak. Kawuono wan gi ji moywak, kata ibedo piny, wan gi wach mamiyi mirima, samoro genoni oselal, gik mane paro mane ikete genoni te, kata obed mana nyithindo mochalo nyathi dhako ma china in e gweng'no, ichal gi dhakono, kech samoro ne inyuolo nyithindo mang'eny. Ka geno duong' kuomi, king'e ni ber nitie mbele. To kata kamano sama owuoyeni, jowinjo olokore. Moko madho kong'o, moko donjo nyasore. Moko tiyo to ok ine kata nduru. Moko kendo tamo. Isewuoyo gi nyathi ni yawa wuoda, ochieng' kata otieno kata odhiambo. Ang'o moni ode nyar ng'ati ikel ane nyakwara kapod angima. Samoro ne ichake babani, samoro ne ichake kwaru. Dichwo mara uma, mara njogo gima onyalo timo onge. Wasigo tame omake. Samoro chom kode kar ik gi chunje mag kong'o momake. Ato chomo kode kar ik. Mano e gima gino dwaro. Geno ne oselal. En omanyo kumitere. En ok odwar kata tije mimulo gi lwedo tame. En kijana ma osigo oserondo pache. En omadho nyasore kamano. Mano e gima osigo omakego kochomo kode kar ik. Wawuo kodi kawuono kata obed mana nyiri emobaro kodi dhako. Samoro geno ne duong' ket ni nyuolo nyiri pakori. Isekwano dhok mabiro donjo dalani kanyo. To kaka piny medo dhi, ineno ka mbesege yombe. En onge kumochom. Kata achiel mosedhi tedo onge. Samoro gisedhi tedo to kata achiel minyiedho dhere onge. Jachien odagi ni dalano dhiang' madonje onge kata achiel. En nyiri mokaw gi gowi. Kaka nyamin gi mokwongo nokaw gowi. Nyiminegi te okaw gowi moko osegolgo nyaka miere. To gima ber ma jonyuol nyalo kwano onge. Nyiso ni wasigo dagi. Gimako gimako dala lwete gidhigo kama gimako nyiri lwetgi gidhigo kama samoro kata ng'ama oyud ma kende be onge nyiso nang'o wasigo makogi ochom gi genogi e kar liel genogi ochom kar ik mama gima inyalo timo onge wawuo kodi sani sama yesu nodonjo e piny Nain to oyudo dhako machal kodi kama ka mirima omake kuyo duong' oyudo kodong' nyamasi ong'ichno kama ochom onge kaka ichalno to ka Yesu be odonjo to Yesu onyise ni we ywak. Gimomiyo Yesu wuoyo kode, chandruok ole, chandruok ole. Mano kata ni ibed dhako maber ber wang' to jowasigu otamie nyathi, higni biro, higni kalo, higni luoro, in idong' kichung' ka kimbo kamano. Onge gima ber minyalo ne kuomi. Gino kelo dhawo, gino kelo lweny. Dichwo osewuoyo kodi, samoro odhi ka chunye ol. Geno ne ol kuomi. Samoro onyisi ni odwa kendoni mondo ochak oywani nyieki. Gimomiyo mano timore, jochiende ogoyi pilasta. Ok inyal ting'o nyathi mine. Samoro inyuol to nyithindo tho. Kech chuny kisoni odagi. Mano gir rangach otamore omako. Wacho ni in ibiro nyuol to nyithindi biro tho. Wakoni niya, sama Yesu nodonjo e piny Nain, to wang' oyudo dhako cha ka nigi kuyo. Wang' onyise ni we ywak. Kata mana in kawuono, ka irwako Yesu ja Nazareth miwuoyo kuome, Yesu nigi dwoko mar gima timi. Kata obedo dulume mago ji piny. Kata obed remo marumo kuom ng'ato, kata obed tuo mar kansa mosemaki, ato chomo gi genoni kar iko, mano e gima oneno. In ok inyal neno ber, ineno chandruok okinyi godhiambo. Dhako ma jamasira, in onge gima inyalo mulo mowuogni. Ji osekawi oketi kamoro, in igo mbaki kata ka mon dhi e chiro. In jal mikuodho pile nyaka gi jolo bang'e. Luor minyalo miyi onge. Wawuo kodi niya, Yesu sama nodonjo e piny Nain, to oyudo dhako machalo kodi kamano. Yesu noywe pi wang'e chieng' onogo. Nyise ni dhako we ywak, kata in iseywak aming'a. Yesu odonjo okinyini ka wang' nirwaki Yesu e chunyi. Yesu biro ywe pi wang'i okinyi. Ok odewore gik misekale, ok odewore gik matimore e dalani, ok odewore kata tuo modonjo, kata dichuo lal. Yesu nitie biro timoni. Winja winja jaduong', kata wasigu maki gi kong'o ma ochomo kodi kar ik, mano e kama wasigu dwaro. Ket dalau kanyo, en dala maber onge. Samoro nitiyo to wasigu noketho ni tich. Yesu e odonjo kinyi ka jochiende pok onegi. Yesu e odonjo misinga, jal maduogo geno ne jal mageno ne olal, jal manyalo ting'o ng'at mane ose nyone buru malo, jal manyalo mako bad ng'ano ma korachwich ma kiny chak luongi ni ng'ato kendo, kata ne wich dhi ka wil kodi, kata ne nyuol oseringi oweyi kanyo kendi, to Yesu miyalo okinyi ne nigi teko. Yesu kende en kende man gi loch e lwete. Sama nodonjo piny Nain kacha, nochalo koduogo geno mar dalano, nikech ji mang'eny noseparo ni dalano orumo, kech wuoyi mane odong' achiel kende. Yesu chieng'no nowuoyo gi thigo kochung' kama, ma joma noting'o sanduku midhi ikgo dichwo ma wuoyi ma mider maonge nyamin gowadgi. Yesu nochung' chieng'no ma joma noting'e nochung', kata obed mana kong'e moting'o yieni, kata obed mana kong'e mosemaki chomo kodi kar ik, ginyalo mako birek kawuono ka wang' ni rwaki Yesu jateko. Ginyalo mako birek kawuono, kata mana wasigu mosea ni malo mondo rondi kawuono kirwako Yesu e chunyi, ginyalo go birek. Jok mane oting'o sanduku nogo birek, giwacho ni winjo nitie Yesu, nitie Yesu ma ka ng'ato orwako kinyi to nyalo timone ng'wono, nyalo miyo wasigu go birek. Joma noting'o thigo nogo birek ka gineno Yesu odonjo, wuon geno, wuon nyalo, wuon teko, Yesu wuon ngima odonjo. Kata mana in sani ka wang' nirwaki Yesu nogo, niwinj nyalo gi chang gi teko, niwinj keno kochako duogo kendo. Kata dichwo ok dwari, sama irwako Yesu, Yesu biro chune, obiro duogo. Kata nyo ringo lal oko, oweyi gi nyithindo kithandu kamano. Nyithindo kalo penj kama gidwa chomo onge. Samoro otamie pesa kama idwa chomo gi nyithindo yor school fee. Ineno ka mbele osetimo denja, to Yesu miyalo kuome en e wuon fedha kod dhahabu, onyalo timo ni ng'wono kendo. Samoro chunyi osechako chandore dichwo ni nyithindo nyo okalo, samoro nyo otimo klas 8, onego tere secondary, to pachi osechako go kwano kama pesa dwa wuoke ok ine. Yesu nitie yie yie, jal mano oloso yo mano bede nam, iluonge Nyasaye maratego, en motimo gik ma ono, onge gima tek manyalo tame, kata mana marino nyalore. Sama ne odonjo e piny Nain, wang' joma noting'o sanduku ochung', giwacho ni iwinjo wuoyo gi dichwo ni amalo. Yesu ne wuoyo gi dichwo mane osetho, ma ji oneno adier ka ono notimore chieng'no, kata marino ono nyalo timore, kata ineno nosetho dung', kata ineno ni ok onyalre, kata ineno ka somo onge. Yesu miwuoyo kuome ratego, Yesu mwami ng'ama lich mar Israel, Yesu ema nigi dwoko mar gima timi, Yesu kende kende ma jochien oluoro, Yesu kende kende en ema tuo winje, Yesu kende kende en ema chandruok nyalo yawo ne yo, Yesu kende kende en ema yan gi nyiero gi ajara nyalo yawo ne yo, Yesu kende kende en ema jochiende nyalo kirni kawe ne yo, Yesu kende kende. Ere gima tek manyalo tamo mano mane manyalo tamo Yesu marino? Kata ji osewuoye higni mang'eny, to teko gi nyalo mar Yesu biro dhire, kata opek, kata ochalo kidi, to Yesu onge gima tek mane osetame. Iwinjo? Nyamrere ema gino nyalo tamo, kata daktachi ema gino nyalo tamo. To Yesu miwuoyo kuome en jal mane ochier moloyo tho, jal mowuoyo gi ng'ama otho to winjo wach, kata gino ni nosetho. Mochikgo kar iko wawuo kodi kendo choka choka yie wach miwuoyo kuome ngima wach miwuoyo kuome nigi lwete wach miwuoyo kuome ji osetime neno wach miwuoyo kuome wach ni ji oseneno katimore adhara ne ng'ato moyie kata marino ka wang' yie olimi kata obed nyathi mane neno ka ji ose geno ne ji oseweyo ma ji owacho ni ka ng'ane orondore nyathi ng'ane cha oserondore to Yesu nigi teko mar wilo gik ma ji osewacho Yesu nigi teko mar duogo pache kare Yesu nigi teko mar timone ng'wono janichiel kendo ere kama tek kata nitiyo dichuo kama owuoyeni tich nokethore idong' samoro ichwako ne mon kong' e gweng'. Mano e tich mitimo. Samoro idong' idoyo ne ji. Idichuo man gi papers mosomo mariek. Jachien otami ikawo papers ikano e wi otanda. Itimo tije mag Isakar matek mag luya. Mich, ma, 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 tije, tije, tije mag lwanda machalo mag ondelo. To gimisomo jachien otami ni ok itim kawuono kuom nying Yesu man gi teko mano wuoyo kod jok mane oting'o thigo to wang' chuny tho nowe dichuo cha ma dichuo cha ochako dok e ngimane kendo kata mana mari nyalore ma wang' iyudi kata obed kes miseyalo higni mang'eny to jal cha chalo noloyi gi pesa Koro ionge haki. Wawuo kodi niya, ka ng'ato orwako Yesu to onyalo neno ng'wono sani nikech Yesu nigi teko mar loko gima ok nyalre, mar kelo gima onge bedo mantie. Ere gima tek mineno ka ok nyalre? Ere gima tek? Iwinjo kijana, kata isemanyo tich odagi, tich thianoni nyaka joma ewo gi qualification noseyudo tich in mari otamore yeye kuom Yesu kinyni en kende ma en gi dwoko mar ngimani kata ineno ka ngimani oselal nyako matin ji osewuoyo kuomi ma jonyuol owachoni weche machalo ka gima gin mag kuong' ma imbe chunyi ong'ado ni ok idog dalau moko no owacho ni an sanduke mane dwoka gima wuoyo no ok en mano chuny satan chuny tho gino osemake ochomo kode kaburini to sama yesu odonjo to chunyne ema weye ato odong' thuolo jal manye ong'e odong' en hiye wawuo kodi kata gima ber mawuok kuomi onge mokawi oketi tenge to yesu nigi teko mar wilo gino kendo iwinjo gima tek manyalo tamo yesu onge bed abeda gi yie okinyi kech awinjo nyalo kod teko awinjo unu monego timre e ngimani awinjo umwami jateko mano wuoyo gi dichuo ma miderma ma jochiende nochamo chon mano ange to wang' jochiende owinjo teko mar nyalo ma Yesu nochiergo e piny kaburini to wang' giwe dichuo cha ka Yesu nyise ni amalo dichuo nowinjo nyalo gi teko ma mama cha wang'e nodok mor kendo kuyo nolo kuyo nolokore nyiero ka oganda maduong' kamati maduong' mane ochomo kar iko nosarende nyim Yesu meja misinga ka giwacho ni jali jal maduong' osedowuok e dierwa. Yesu ne miwuoyo kuome kawuono en nyoro tinende ma nyaka chieng' kata mana in kiyie nyalore anyala kuomi kata obed tuo mosedhi nyalandre kata obed nyiero kata obed ajara kiyie kuom Yesu meja jal man nigi teko gi nyalo jal ma loch te ni kuome en kende monyalo miyi dwoko en kende monyalo golo nyiera en kende monyalo kelo gima onge bed mantie ere gima tek mineno ka tek okinyi ni adwa nalam gi ng'ato mawinjo adier ni nitie gima ochung' e nyime okinyi ni adwa nalam gi jaduong' kata wiyi osetimo thowe to wasigo lawi ni ringo dala chon samoro ipondo e taon mane kama ineno ni ibiro thoe moko osewacho ni an ok abi dok dalawa kech wasigu duong' kama onego gede sani mane kama ochoko tiye samoro ilude dek chiende nonego ji kanyo embo luor dok kanyo wiye kuom Yesu en ema tho winje kata nolaw ga juoga moriembou e dalau kanyo ring ing'iew lo oko wasigu ok diringne yeye kuom Yesu meja en kende ma en gi dwoko jachien ok diring yombi ng'ama orwako Yesu kende en ema onyalo epo Satan En ema onyalo nyono chunye magalagala, en ema onyalo kalo ndagla gi bilo madalagi. Ng'ama oyie kuom Yesu en ema jochiende nyalo wene yo. Chalo wuod Gerasi nowinjo teko mar ono, en bende en wuod dhako ma nomak ich ne dwe ochiko sama norado gi Yesu ka jochiende nokete thim kar liete manodake kar liete mane entie mage mane osiepege kong'adore gi choke kanyo sama norado gi Mwami ono jabura jateko nowinjo loch gi nyalo ka nowuok kode neke manoa kadhi ka gikwa rusa giwacho ni we waring wadhi ir nguruwe kata marino onego kwa rusa onge gima tek sani kata marino biro kwa rusa kata nosete rada kata nosete piny ruodh mudho kata nosete mondo nyithindi oran te ma sama owuoyeni migogo mane osedhi tedo ochako dok tuo min gi tuo e dalagi kanye mantie igole timoye tidwoke Yesu jateko machango ji timoni atima ng'wono ka chunyi dwaro akia yie miseiko tawinjo ni onego otimni ng'wono akia loch moseidhi mondo otimni ng'wono kinyni biro luwore gi dwaro mar ng'ato ka ng'ato kata weche tek biro luwore gi dwaro mar ng'ato ka ng'ato kech Yesu miwuoyo kuome nigi dwoko mar gino sama nisemanye kuom ajuoke mocham pesani dwoko onge wan gi joma kulo osedong' nono kimanyo dwoko mar gima timo dala ma dwoko chalo motamore mwandu bodhi dala odong' e siro wanyisi niya Yesu miwuoyo kuome kende kende man gi dwoko en kende monyalo timoni hono en kende monyalo mako badi en kende monyalo kolo kodi ngera moketni Yesu ema nyalo kalo kodi wach matimino samoro wasigu noramo chon ni in bi chomo kodi kar liel kaka oneg nyithiu moko embo chom kodi kanyo to wach miwuoyo kuome ni en kende man gi nyalo nyalo timoni ng'wono sani e nying Yesu ja Nazareth ere yie miseiko mondo alam kodi Nyasaye ere yie miseiko dhako mondo alam kodi Nyasaye kata obed mana nyathi makne amaka yie kata en tuo maka maka yie kata en awe marach maka maka yie kata en ang'o maka maka yie nyalo nitie kod okinyni onge gima tek mano osetamo Yesu onge gima tek manyalo tame sani onge gima tek mabiro tame kata mana sani entie kata sani entie Yesu nitie ne ng'ama dware ok ang'eyo gima timi in ema inyalo ng'eyo gima idwaro nyim Yesu meja adwa nalam kodi in mibedo piny e gimoro amora matimino kata en tuo kata en sasia kata en ohala motami itimo to gore piny kech ng'ato nowuoye marach samoro kama ilokeno onge ng'ama noseloke samoro kama ilokeno nyiego duong' ji lawre we awuo kodi niya yath maduong' en Yesu ka ng'ato orwako Yesu moloke gi remo en kende kende emobiro umo wang' wasigu en mobiro umo wang' joma lawre kodigo mikal mitim gima osetamo ji iwinjo dhako kata itede dala ma mondo jawuoyi dhi wawuo kodi niya kirwako Yesu tibiro chamo rangach mosetamo mon jawuoyi chamo kech in gi Yesu ipogori gi mon moko wawuo kodi jaduong' kata weche tek kirwako Yesu tibiro kalo gima osetamo chwo kalo kuom nying Yesu ja Nazareth ting'a ting'a badi kama intie kinyalo go chongi piny gaga chongi mondo walam kodi ka in jatuo mak kama ramino adwa nalam kodi kata obed chong kata en oguro kata en wich bar kata kore maremo kata en e remo kata en e ondhudho iye kata obed e chogo ni gite biro winjo wach midwa or sani kokalo kuom teko mar remb Yesu jateko Nyasaye ma janyalo apuoyi awali Yesu misinga ondike mumbi sama Yesu nodonjo e piny Nain chiende mag tho nowe dichuo ma mider ma kijana manodong' gi min kende ywak nolokore nyiero kawuono ni awali dichuo ni Ma ogo chonge piny, ma pi wang'e dhini, ma wasigo tamo, ma mon weyo. Nyasaye okinyi godhiambo, ma tich otamo. Nyasaye osemanyo tich otame, ma wasigu oane piny, ok onyal bedo gi kwe. Aselamo ni kwe sani, timne dhakoni sani ma jochien otamo ni ok onyal bedo gi kwe e dier ode sani. Asewali Yesu, timne ng'wono. Nyaka ja ohala matimo ohala to podho, asemiyo nyingi duong'. Imiye chir, miye miwafu, ked gi joma kedo kode sani. Iseting'e malo kuom remb Yesu ja Nazareth. Jatuo osechango kuom remb Yesu ja Nazareth. Akuro chang kuomi kuom teko mar remo. Ane gi malo riat nyaka ma skul fee otamo kaka doter nyathi skul fee ong skul fee otamore in e wuon fedha gi dhahabu kaka nitimo Nyasaye kinde muma pod in achiel nyoro tine ma nyaka chieng' kata mana sani itimnegi riat kaluwore gi dwaro mar chuny ng'ato ka ng'ato nyaka madwaro kare mar dak nyasaye timne ipar nyakoni par dichuoni ting' lolwe tv malo kiparo samo ochola kod niko kelo ting' idara kidara malo wapwoyi nikech setimo erokamano nyaka ne jowasumbi mayalo wachni ka ting' gi malo giduto riat ne jololwe duto te nyasaye nyaka joma neno we gichangi we gigwedhgi we iting' gi malo alami ka yie ni isetimo gik madongo e nying loch mar yesu kristo amen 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 an mana wuoyo kodu iluonga reverend ayubo uko awuod nyakach kandaria o atiyo tich Nyasaye e piny Nairobi ka. Kamoro ni Kibra, an e bwo kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. O headquarter marwa ni Kisumu, Polyview. Kama owadwa Ernest Okuto nitie mano Archbishop. Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo otimni ng'wono jaduong'. Kod senior bishop Ogada Johnson, Nyasachwa mondo umnau gi bishobe te mantie, owadwa Charles Okode, Bishop Nyasaye mondo oting'i malo. Bishop Charles, Henry Okinda, Nyasaye oting'u malo riat. Nyaka Vika Matengo kod Margaret Odhiambo Nyasaye oting'u malo nyaka Vika omer mosiepna. Nyasachwa mondo oting'u malo. Par kanisni wate kamoro amora ma gintie. Kanisa ma Kariobangi North, South kod Ruiru gi Juja kama owadwa Pastor Buya kod dada Terry nitie. Nyasaye oting'u malo dikon gi pastor kod jopuonje te mutiyogo. Piny Mombasa Nyasaye mondo oting' Sam Ngachra malo dikon gi kanisa te ma Mombasa. Nyasaye mondo opar kanisa ma Nyakach thurwa kama owadwa Dan Abuto nitie. Pastor Nyasaye oting'u malo gi jo Nyakach te. Bungu Dinari Nyasaye oting'u malo, Dikon Oremo kod japuonj Odhiambo Nyasaye oting'u malo e piny Alara. Nyasaye opar. Nyasaye mondo opar jowetewa duto te machokore e kanisa marwa ma Pundo. Owadwa John Ndege, Pastor Nyasaye mondo otimni ng'wono komiyi chang, oting'i malo kuom weche te. Nyasaye mondo opar Canon Sedekia Kasuku e piny Nyakach, oting'u malo gi Mama Mary. Agone Nyasaye erokamano kuom ji duto te. Nyasaye mondo umnau. Waraduru chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka saa 12:30. Owadwa Daudi Okungu kawuok Alara, Nyasaye ogwedhi ka in e piny Dandora. Nyasaye mondo opar jotuo te, Nyasaye mondo opar Jokristo te mag St. Meshak. Ago erokamano ne Lolwe TV. Nyasaye mondo oting'u malo. King'iyo piny kanyo namba na ni kanyo 0727 38 5424 0727 38 5424 namba na machielo en 07 34 434 156 Nyasaye mondo ogwedhna uduto te wachak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30 shalom.